minyalo modho kendo itiyo godo e udi. Bende ne achiel kuom sigana mane watimo yudo kanyo to jodak ma Mandera, achiel kuom gina wacho ni de wabed ni wan jodak ma kumoro to do osewinjwa. Ndalo ariyo mokalo noneno ka ndek kalapapla moro no odhi okonyo oganda moko mane pi ywero. To en to ywak ni de wabed ni waya kumoro e pacho kae to kendo do osewinjwa. Ere pachi ewi kaka piny Kenya kata sirikal osebedo ka ng'iyo wechegi mag midhiero, dipo ni oyiengore nyakonchiel koso paro nade Roy? Ng'enyne duto sirikal osebedo ka awach ni pinje ma Mandera osebed ka wich wil godo e kinde mathoth, nikech nyalo bedo ni ineno ni dhano ok ng'eny e gwenge mag Mandera kata gik mawuok maber e gwenge mag Mandera onge. Koro akwayo ni sirikal, en tij sirikal mondo mi oger gweng'. Koro sirikal mondo ong'e e yore ma Mandera e yo matut mondo giket gik moko manyalo kelo konyruok ne oganda. Sama gikelo gik manyalo kelo konyruok ne oganda e Mandera, ibo yudo ka dhano biro bedo Mandera kendo biro gero gik mabeyo beyo Mandera kanyo. Sama giseneno ka oger gik mabeyo kanyo to ang'e ni gibiro biro ma gikony jopiny. Koro kata gisani akwayo mana sirikal ni kik wang'i kuonde moko ahinya moloyo kuonde machielo, nikech maka be mana jo Kenya, maka be mana jok mago kura e Kenya ka, kendo gin be president marito Rift Valley, president marito Nyanza ka, president marito Central, marito Mandera. Koro wang'iuru Mandera be gi yo maber kendo wa make sure ni resources mang'eny odhi kucho mondo kony yore ma chando jo Mandera kaka yore mag pi kendo yore mag flooding sama koth biro kama. Thoth gwenge mane oulo monjo Roy noneno kanyo ka nyaka cham no kethore. In japur ma bende ong'ere ni agripreneur, ithoro timo ohala mar pur kendo ing'eyo kit pur ma bende nyalo konyo gande kinde mabiro. Jopur winjo bende timo nang'o sani? Anya to mago mantiere gwenge ma sani oula no monjo. Sani koro wayudo ka cham samoro no chiegni kata ka to giduog gikethore kendo koro gineno ka gima onge geno. Winjo gitim nang'o Roy? Adier gi sani jopur mang'eny nigi ywak nikech iyudo ka alode sani puothewa gi pi opong'. Koro agombo mana kwayo jopur ni be watem ga uru ng'iyo ni ng'enyne wati gi chieng' ahinya, ni ndalo ma chieng' rieny kik waluor mar pur. Wapururu mondo koro sama koth biro ni ing'iyo be puothi, ng'i puothi kumipidhe alot. Nitie puodho ka nitie kamoro mok pong' ahinya to nitie kamoro mapong'. Koro tem ni iketo cham kata alot kama ok pong' mondo koro kata sama koth chwe kama tiyudo ka iyudo konyruok midong' kata gimoro matin. Adier mar kende to ni koth masani osechako ketho cham, to kwabiro kata Kisumo ka kuonde ma wayude cham ahinya kaka alode en Kano gi Nam Thoy kanyo. Tiyudo ka sani kuonde go osechako pong'. Pod ywak wadok mana e sirikal ni aoche ma wan godo gi e aoche ma konyowa. To aoche gi watemuru kaka sirikal mondo waketnegi dikes mondo sama koth biro to pigni kopong' ok muom madonje puothewa. Koro ma be pod waywakne mana sirikal oteme ng'iyo aochewa mwatiyo godo gi gilos negi dikes mondo ka pi biro kik hiny jopur, nikech adier mar sende ni sani jopur ohinyre. Minewa ma uso alot bo hinyore nikech sani kama koro gigole alot ma giuso onge. Magi e jok ma orito delni kata ute modak. Koro sama kare mar yuto osekethre, piny te osehinyore. Roy, awinjo kiwacho ni mine ma uso alot, na winjo ka gwenge ma Mahambla kacha ne githoro ywak kendo giwacho ni mane gima ne ging'iyo kendo gikete pache ka yor yudo yuto margi. Ere gima ginyalo timo kendo pogre kod rito alot ma bende koro sani oseywer gi pi? Ere gima de gitim mondo me giyud ni pod gibedo kod yuto gi mapile Roy? Adier sani mondo gima de gitim en ni koro gidhi manyo alot mabor. Sani koro ing'e ni alot ma minewa gi nyalo yudo en ni nyaka koro girit alot ma e pinje mamoko. Minewa gi watemo mana ng'isogi ni kik chunygi chidi. Ka nitie minewa gi ong'iyo ga ni giyudo alot machiegni ma ochiwo gokinyi to wuotho mana matin to osechopo e puodho
kendo oyud alot. Sani koro dakwagi ni kik chunygi chidi, gichunga chunga gokinyi. Sani koro bochunogi ni gimondi nikech koro kama giboyudo alot mogik kendo kaka Kisumu ka en e chiro ma Kibuye. To koro mondo ichop e chiro ma Kibuye miyud alot mang'iuse miyud pesa minya konyo godo jogi, nyaka imondo gokinyi. Emomiyo ywakwa te, Lydia, pod wakwayo mana ywakwa te ni sirikal ma kaunti mondo ng'iye gi sirikal mamalo kaka inyalo loso aochewa mane alworawagi mondo aochegi kik bed ni inyowaga pile pile sama koth chwe. Awinjo kiwacho ni ginyalo chungo kendo gimondo